Wach matek wawuok kanyo dhi kaunti ma Kisumu. Jopiny mawuok Kobura ward e sub kaunti ma Kadibo oramo ni koro nyaka wil jotend arita kwe makono kaluore kod medruok mag rochruok mar arita kwe gwengego kuom kinde ma negiwacho ni gidhi nyime kod ng'anyo mamuol kama negilero ni nek kod monj modiochieng' kod odiochieng' osemedore gwengego ka kwan jogo mawito ngimagi medo idho. Onge ndao makare ma apisas mochung' na arita kwe alworago timo mar kedo kod midhiero makamano. E kinde ng'anyo makamano mane jopiny go otere send obila mar Rabuor, jalup komishona ma Kadibo Angeline Were noyango medruok e weche njore alworano kendo kwa jopiny mondo tii kodgi kanyakla e timo nonro kendo mbiyo jomaundugo kaka yor kedo kendo thiro njore. Baba nanu nek saa 3 tawuoyo kode saa 2 past saa 2:40 okona ni ene yodhi dala ang' nogochna kochopo ot. Sisi mani nege no simbane ni mteja toke mawuoyo kode no emotimne unyama mana neno kane. Ogo simu ne police station. Kogo simu police wacho ni en gionge fuel maginyalo ringo gibi mondo gitim godo rescue. Koro king'iyo kamano nege baba na gi kama police station nitiere en distance ma police nyalo wuotho gi tiende kata fuel mar siling 30 kidok adoka kuom adieri mar Nyasaye police no nokonego bene wacho ni fuel onge godo. Koro an gima kwayo serikal kaka ginyalo timo nyathiwa ma ja form 3 ni okonego bene we school gi kama osechopeno, nego bene tere school odhi mbele otieki ong'i kaka inyalo chom kode. Ayuak ni osebedo katimore to kawuono dibedie wakwa Nyasaye ni mondo kawuono wuoda manyonegi ni obedie mogik kik chak ne ng'ate area ni. Takwayo jo area gi duto un muweyo ni remb ji chwere gweng'u kila siku to kunyal wuok oko. Aparo ni wuodwa ni wuod jo katika omiyo wakwayo ni sirikal nyoche ne awinjo ni Ruto nyoche no wacho ni ni medo gi misara imedo gi kiang'o kosemed gi misara ang'o pod gidwaro ni asoya nitiere kangaroo court Rabuor karkaini miyale ji gotieno to jomo the suspect has being released ka ji ok ong'eyo kitero ng'ato karkanye ronge gimoro iwinjo ka ng'ato wacho karkaini ni nyaka rombe diek ang'o ji ok nyal bedo godo iketo negi helmet to kete pikipiki koro gichalo kaka dhano gik kama ok nyal timore. Tuweze kushirikiana. Hata nikiwauliza tu saa hii vile tumekaa hapa, can you give me the names of some of our own? Mtu hatoki Kakamega kule kuja kufanya uhalifu hapa. Yes. Mtu hatoki Mombasa kuja kufanya uhalifu hapa. Uhalifu inafanyika na sisi wenyewe watoto wa hapa. Yes. Are we together? Na wakati nauliza saa hizi nisaidie na mtu hata mmoja ambaye anaweza kuwa mhalifu anatusumbua hata usiku. Yule anataka kubomoa milango ya watu.